Kane wachako nanyisi ni bedo ni giwacho ni kik medgi pesa en gima nyaka tim maket e chik. To ka en gima iwacho awacha mano onge. Jawinjowa moro kata janenowa moro bochako wacho ni o, ere gimomiyo sirikal kata, jal, kata ker wacho ni pesa onge to pesa ma idwa med governors gi dak koro ndik godo jopuonj momiyo nyocha wacho ni ka bill ni ok okalo to JSS jopuonj koro ok odhi ndiko. Nada wacho ni ker ni kaber to onego ndik jo JSS gi mondo nyithi Kenya okonyre. Gimotim mana koseduoko jo, jo, jotend migepe piny modwoko principal secretaries piny to mano dhi dong' gi pesa morome mana mondo nikech jogi ok cham pesa mang'eny. Pesa no oromo mondo mi ondik go jogo. Omiyo mano to jawinjo wano ni kare kawacho ni ok jogi kodwok pesa piny to jomindiki indiko andika nikech piny mwandu mar piny oged e misingi mar somo. Piny ma ji osome kata njore no bedo maonge. Mano emomiyo ineno kata ka Gen Z gomo gi opogore gi gomo mar joma joma moko nikech gigomo ka joma riek. Ging'e ni gini kwatimo to ma kama. Koro nakwayo ker ni koyie to ket misingi mar somo omi pesa omi paro mokwongo. E kind thuolo mar dakika 15 ma bende wadong' godo gi adwaro mar mondo mi walos ane kotenore kod kaka ng'anyo osebedo ka rocho ohala e pacho ka. Nitiere sigana ma bende jo Jaok e kaunti ma Mombasa notimonwa kaluwore kod ywak mopogore opogore mago mag jo ohala. Hero jotelo mopogore opogore to oseyango ni samoro jonjore noteko ng'anyo ma kamagi to jo ohala lal ma bende giyudo gin to resruok mane ma bende gibiro bedo ka giyudo. Wanyona sigana ma kamano bang'e abiro bedo ka winjo pachi bende.